court orders must be obeyed. Josiasa mag duond bura mar ODM omiyo jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki mondo kaw okang' mager ne apisas mag obila matiyo apisi mar ajale jatend kweth jod bura mathoth kuom muocho tulo e kachung'od bura ma South Mogirango. Kanoloso kod jofwamb weche, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna nolieko ni ngima gavana ma Kisii Simba Arati ni kama rach. Sifuna manoten kod okinde mawuoke e kaunti ma Kisii dwaro ni mondo mi otim lokruok ne apisi mag obila e kaunti ma Kisii kendo daro moko kuomgi ka Silvanus Osoro no bendo ondik dhoge wi tulo makamano. 2024, as the governor went about issuing bursary forms in Nyankembene, in the same ward in South Mugirango, armed men stormed the meeting with gunshots, rending the air. Many people were injured in the resulting stampede. Some, including the governor's security detail, suffered gunshot wounds, and the DCIO here has confirmed to me that that gentleman is still in office. It turned out, in hospital, it turned out that those gunmen were in fact police officers. Meli manyien mawuok